kijana Oloo TV en audio chienga mabera kendo ma Indian chama Kuku mar Wach kabendo tino makawuna altire kod Ken Osutwa mabende kuro wadwa rango kod chiel ka chiel weche mosebedo katimore to moloyo e joma chande mokalo ka unyalo paro weche go koma ng'anyo ne olor nige chuny bombe madongo ma pacho kaini mano Mombasa, Nairobi kachiel kod Kisumu kod jatend migawo makonyo le weche mag arita kwe ma pacho kaini mano Dr. Fred Matiang'i bende wadwa rango kaka obila osebedo ka kedo kata karakore kod jogwe koma ng'anyo mabende oganda osegolo ywakgi kage wacho ni nenore ni en gimoro mabende koro chalo mana nek mabende ok nyalo lero magi duto wabiro lero otieno makawuono arwakisto lero kamano ja Ken mana kwa chako gi kanyo no ero wabiro chako kod weche mabende osebiro kadi nyime pacho ka indiko ni kod kocha nineno ka jatend migawo mar weche mag arita kwe ma pacho ka ni mano Matiang'i ne oloro weche mag ng'anyo e chuny bombe mano ero Kisumu, Mombasa kod Nairobi ka wacho ni iketho ne jo ohala kinde mag uso kaeto mwandu bende iketho wach ni chako Jeff gimiluongo ne ng'anyo nitiere chik ma Kenya and gimoro amora ma chik ma ok wanyatimo ne amendment en mondo igole to nyaka iluonga referendum. Advice manyalo miyo ng'ama iluongo ne Matiang'i en ni oluonga referendum mondo ogol gimiluongo ne ng'anyo e chik. Nikech gima chik wacho ni bang' seche 24 onego bed ni Jeff osekono police ni an kinyandamana koda gi yie koda gi dagi ok onge kama wacho ni they need to write back. It is you to write to them. Ini mindiko negi tikono gi ni chakre odiochieng' ma kama abiro ng'anyo kaluwo kama nyaka kama. Ingeni chik ne garach nikech onge kama chik wacho ni police onego koni ni wayie wacho ni ndik negi notify notice abro tiyo kod barabara ni kochakore sama kama nyaka sama kama kato ginde ke gichamo taxpayers money gibiro giriti kindamana mondo kik joma dwa donjo mondo interfere donje. Matiang'i wiye wil nikech sama jindamana to waneno ka jomoko mane ok ochiwo notification bendo chako tuch kendo Nairobi business community Nairobi ka Kisumu kocha cha ino ka nitira place in Tumaini supermarket joma do re Tumaini supermarket now can jo Kisumu kata the other time joma do re Tumaini supermarket now can jo Kisumu then police and okay police ma police and a civilian mo menanga mar police they to ready Tumaini mondo portray a picture ni joma ndama na wote mo kamano mano kadieri omiyo na miluongo ni Matiang'i onwana lawyer moro marie ko bed kode to mi advice ne gimiluongo ni mandamano ni e chik en mondo mi ikethe iluongo a referendum to jigo kura ni chakre kawuono koro Kenya onge mandamano to kapod wan gi law in this country to onge tiende mondo mi ng'ama iluongo ni Matiang'i wach ni koro konego bed ni jindamana e taonde. Mar ariyo Jeff ka jindamana jo Kenya tendamana Mombasa ok jomo dak gin joluo kende Nairobi ok jomo dak gin joluo kende Kisumu ok jomo dak gin joluo kende jindamana duto nyochi neno ka jindamana Nairobi to ng'ato wuok gi bunde to shoot ng'ato en omor nonego jaluo nuneno ka nonego ng'a Jakikuyu. So matene madamano kacha okonego watim gino ni ethnic profiling ni koro wacho ni magi joma nende barabara gi they must be from that particular tribe and madamano maji duto and the only way my minister nyalo golego and kowuok oko mar constitution. So long as it is still there the minister is wrong and is out of order. To bende en mar kuwe nikech gitemo wacho ni kawo chake maber to wacho ni tire jomoko ma koro kawo kanwero mar ketho mwandu mag jowetegi ni samoro gitingo kite samoro gitingo gig lweny ma richo kae to koro giketho godo weche mamoko mabede kane Jonas ochako mandamano chieng' ma police ne ok provoke gi onge ng'ano ng'ama nokethore majo Kisumu gi kama koro ge demand to kugo watia gas oko bi wuke street ya kango watia gas nikech mano osuru marwa odore mondo go watia gas
Matiende ni ngama provoke ji en police. Iwinja onge ngama ose funja mose turo duka ngato nikech ji ndamana e barabara. Onge. In fact, jogi miwinjo ka giwacho ni kia ji kete bedo violent. Ji bedo violent gina. Jo naso wacho no dwalo wanga yoni kwade kama. Jo Nairobi business community olu wanga machielo. Jo Kisumu ka ndamana kuwuok ondege to gidhi town to giwegi to gidok. Giseturo duka nga. Jo Mombasa sani koro wuok ndamana mos. Inongo ka police ema provoke gi. Onge kuma jo mandamana they always control nkono ngine walo barabara ne moni gimoro matek ka kamera mako ge ka gilonjo ni dukuge ka jeni barabara onge ngama ndamana manigi time madi dukote moni giri to record gi ibru kwiri ni Kennedy kigipo mete etemo gibene netemo. So okapa ni there is anyone place but am watching jo mandamana ibru no jo maturo duke jige gen manager man from the other side. They can get police military protection. Get police military protection. Police military protection. Yes, you know, ka police utingo machete. Police man me Kenya mo yini tingo beti mara ngongo ma kunya kako. Police man. Nyoche nena among the Nairobi business community. Ngatu wo ngata chiel man kacha na Nairobi business community quality kete ko bedo e do IBC office orito get dreads kipimra kama Kenya police uyine kata wiye bedo level maru yane en kanye ma police ne get dread mama ake matuwe mademalo urimba maru police bane omiyo wawe uru gibino ne ethnic profilement ni makabila ni wangi uru ne jo Kenya ndamana to ndamana nan to kalo record jok no bende usinegi kod obila oganyo ne nyalo wacho ni obila tiyo kod teko mang'eny ko samo matimore kedano joka jolonyo weche mag siasa koni kod kocha wacho ni chami koro en gimo gik ni koro joluwe ma bedo target gibedo targeted mondo mi igine makoro chire kod magina ka bondo juma mokalo chande ji adek ne ochako omnyelo rengo kalo record wach ni rin mana Jeff Mana umewuyo kum gima Kisumu lungo ni ethnic profilement. They profile a particular tribe. They wacho ni ma. Sama negi order shoots to kill in Madare. Bunde no dio makoma. No dio makoma nyati kisi. Manyate na lagi matiangi. Matin mugik. Maneo kandamana. Nene maneot. Kane gi ora ne mondo koro woji Kisumu. Chweto no dhi omako nga. Odhi mako nyathi mane min gi oting'o enge min gi emotho. En very bad mondo mi police otigi force gi teko mang'eny kuom rahia. Regardless of kuma rahia gidwar. Obed jaluo, obed jo kabila moro amora. Nikech ang'o momiyo nyaka go ma ji Siaya. Ang'o momiyo nyaka go ma ji Migori. Jeff, ang'o momiyo nyaka go ma ji Nairobi County areas ma nyaka nwang' ka the police presence ng'eny. Iwinja? To timore maricho kuonde mokoge. Ang'o momiyo chuno mana ne jaluo ene ma nyaka dir kuome tiagas. Nikech ka en mandamano ni ji ndamana duto nikech the aim mana neno ka gima koro manyiso ni koro gin godo ni ging'iyo ni ma could be something ma are from one tribe. Sani mandamano ni Mombasa. Ok apar ni en particular tribe ema Mombasa kanyo. Anang' ni winji ni samoro jo mondegi in these big towns ok ni kata ma joluo. Remember the other time kani jio chako mandamano about IBC. Nitire kijana manodhi owiye a pavement ma police ogweyo cha. Police jane gweye ka nong'eyo no se profile ni mag nyaka beti ati luo. Later no wuok ni en jakanyo. Emomiyo samino anego ng'ato. Ke chike ka Nyasaye nyalo direct from the opposite side. Wawe ethnic profilement to wangi the issues mantie. Ataka government of Luamano onge chiro libro tieko biluo.
Pero kama na okay, no bro ka yo matene ka to ko dugo to bro di nyama chielo ka chielo na marangi ni to ng'anyo ni ri eno lemo mane mabende odhi nyako. Mora miru wajera malulu TV mainde Kuku mar Wach kod Oloo Mbaka chiel ka chiel orango weche masiro kata more koni kod kocha moloyo saniri en ng'anyo bendo ket kod kwith mar nasa mar odiochieng' kod odiochieng' achaka rwaki studio Ero kamano ja Ken saniri ko chakore juma niri ko chakore kawuono ne wacho ni koro ng'anyo mar biro bedo odiochieng' kod odiochieng' en olemo mane modwa ne ng'anyo niri banyagi to bende uneno ka olemo ni odhi nyako. Ng'anyo ne ji oketo ne oluongi ne yore ariyo mondi nen tok Supreme Court no kelo ni changes onego bed ni bede IBC changes monego bed ni bede IBC gi pogi bedo nyaka wuono mano mokwongo. Ng'anyo mar ariyo obedo nikech chike nitiere ma Jubilee no dhi oloso parliament magi approve ma president osekete koke bari ni koro gin chike monego bed ni tiyo election ma jidhi on 26th. So gik moko ariyogi emomiyo ng'anyo nitie. Ng'anyo aseko ni chon ni ng'anyo yie katiba. So matiende joma ng'anyo onge mistake magin godo. Ipenjo ni to ng'anyo ni odhi nyago nolemo bende odhi miyo lokruok bede IBC mano number 1. Number 2 bende odhi miyo chike ma bende koro wacho ni osekal gi idhi kethi. Kisomo gaset makawuono apani kata manyoro jentie IBC otemo address giminuongo ni minimum irreducible minimum mancha de jonasa okay negitamo kabisa mondo magigolo kata mana ng'ama iluongo ni Cheloba in the mainstream but Cheloba pod remain the CEO. So far ng'anyo ni osemiyo kata mana the other IBC commissioners can work. Ng'anyo mano golo ke Jubilee onge gima giwinjo apart from bedo ni ji nyalo dhi street to ok gigo ohala. Sama ji ni street ohande ge koro onge mane language ma giwinjo and my language ma ji nyalo bedo godo piny ma ji wuo nikech level ma koro gike sani nyaka koro ji bed ma wuo wuoyo ma ji dhi wuoyo ji wacho ni ya mai gima notimore kama ka konego bedi no konjo IBC mondo ya usawa okang'eyo kako jo media ni use neno nikech the media was equally a stakeholder in ng'eyo saba kodo se luongu mudhe monene to kapok unene batedi kare poko yawe Supreme Court no wacho kamano toka Supreme Court osewacho kamano poge timo mano election day jidhi on 26 kendo genano ana ni neno nyocha Jeff Giomi akoni ni ng'ato kaka Okot bende ok transparent to the Kenyan judgment mar Okot no ningo bende bedo delivered in the afternoon the moment Marailo withdraw to go from afternoon to morning koro manano cheche godo ok no cheche godo cause kase koni ni Jeff wan kodi appointment sa aboro aloke na duri ukinyi nango aimbe penjri awinji to kuma koro tije do gin jomo chung gin giwegi koro panyal ng'eyo gimoyo ne giduogo judgment mondo mi obed ali do chung gin giwegi ad do timo maber kelo joma chalo kot gini gima koro odwa neno ni to yiero ni idwa time kanye and Jeff ingi gima chek wacho chek wacho ni a presidential candidate kako Okot mondo mi obed validly elected nyaka tim election in 290 constituencies constituencies 10 e Kenya ka mbaka to kotimore achiel to ka in president to kare koro koyieri wadok mana ir maraga mae momi winjo ka ji wacho ni yiero onge and that's simple nikech ka wata maji ndewa ni ndewa koro sabotage yiero e kwenge poko wacho mano yo chari utama tamaji no ami an example nikech
would nyanga majandewa nikech an election at IBC. The structure and RO is permanent. Deputy is permanent. So in a constituency, there is only one person who is permanent. Yes. Modong get job when much okay. Nabilu DPO get class get job when much okay. Iwija. Job when much okay. Nyathena mayu jincha. Okdian ko nani koro rodwa dhitiyo ne IBC. Ma I feel ni ne okoti mu changes ma wadwaro ka. So but then ka okoti mendewa. Ma John Dewa has all the rights. John Dewa jata wani ngeni unge yelo Dewa. Unge amount of police like police gina din Dewa kaja. Okiki kana malo fapa. To John Dewa to wuyo kuom jialo fo 400 gi wiye. Koro paroni John Dewa de tamore de gombulu koso de choma. Mana people ni Dewa. Mana people. Oma be county te unge gombulu. Odi tema ngoma gi go. That's very simple. Very simple. Yethi wa ko election officials. Koro kikile election officials. Mundu wake nyithendo wake joga wako ngema election officials ko kelto mbulu de madingi kagi golo gani Jeffinge kumbani primary school Osutwa Jeffinge kubara ndore primary school gidu abolo ke kanye Nikage inside that school there's a desk I contributed my money to buy desk in my BC do to your infrastructure my BC to your and community owned infrastructure school ni giongeyo you must odwa nyono en lopa mondo ter box cha kacha puro de tamo yondo lopa mokolo me example ni nyalo tam gi in whichever way serikali wacho ne gidhi en sure ni yiero ni otim 26 kamora mo kada serikali roma 290 serikali sani wan gi president to gan serikali Uhuru na serikali iloso gi ji adek Jeff we have the executive mane Uhuru yes we have the legislature kanye makora fall square maduonda nyaka winji in fact gimana timo nina kaw mandate na matin mandewa tamiyo ngamilungo ni Owino Wood chief mondo o representer to put an code maradek en ngamilu ni judiciary maraga rito ja so matinende I'm equally in this government and I equally have an equal say nikijama taxpayer kalam ka ngeo kalambne asachulo tax so gimana kwero ni ya lo pacha nikech I contributed lo monogere school no school ni anyalo mana morko de ko benefita to kase kwendi election koro onge to kora kono ke mane have withdrawn mi ulo back lo babe okunyon to ka kwe to nyango kumolo kwe to tieno ko jwango kwe to nyakieno kwe bathaga police to migo sira ila mondo dinga no withdraw acho ne nakoro ko yire yiro ne ya we kare mo mi podu atamuru mondo mikiko ganda udego okuwe koro gigone joma nitini kecho dinga uok adwa koni one thing Odinga nigi constituency moran and that constituency is presented to over 6 million voters according to Kochige Manyogi Kelo Bifaranga ya Kubule. 6 million okena number menyalo underrate ja. Iwinja. Manga makokoni ni we must talk. Yes. Then people must talk. The cage our faith kaka your pain. Yeah. Ioro timi of the leaders to the leader tingo they go. There's faith of the 6 million majogika wiketu kumraela. The faith of these 6 million okinyalo wacho ni koro we just wishes away monome waweka mano. This faith has been reconfirmed another branch of government bilumuni judiciary makoto wacho ni faith wanyo undu godone the 6 million faith no ningobed kama Mio Jeff okinyalo wacho nika koro Raila withdraw dito koro that faith still stands inge gibile ni biro no biro mio ji okubigo kura in future ka people have trusted me jio se ye koda nikene no tino sotwa ine midhi chung wadhi luongei te wacho ni igolo kene no tino sotwa koro joge idhi chunge nga kene no tino sotwa wacho ni an kora wuo kose wuo koro jomane ni ngeage gitoto gidhi kanye gin be koro ke wacho ni kare onge yiero mwadhi the 6 million kowe moko participate e kura to jok ni gidwa
timo their democratic right through mandamano. Nyaka to listen to them. Kaina responsible government. You must be Catalogue and Asade. You can Lolanda, but I'm not there. No ajo, no chivo gilo reducible. Yeah, and Samba my election is already predetermined, and you get a settle. More time we can understand a ballot papers, news have been printed. Mombasa Road. Erokamana nya Ken obro di nyime ko to wax machalo kama yandi di chieng machielo ageno ne Jeff kapukitio parnia IBC yo wacho ni wang yo gibi transmit duoko live. What does that mean? Angene ka undo ko discuss IBC o gibi transmit duoko live nekech nyingi jo moko gi onge KIEMS system. KIEMS system was already set. Ginyigi areo. Raila giuru. Go. Monge no uru they know 7 point something million. Raila they know 5 point something million. Pero kama no Ken. Obro di nyime ko twak audio chieng machielo. Bilo wacha silo. Kweche matho. Kawo kero rete mi anje Oloo Mbaka. Yero tiwacho ne koro yero bro na beti. Yero ok bibedo. Kao ko ketlo to the yero kama na anje Oloo Mbaka rito masane ngana tire ko Ken Osutwa nyaka kendo di chieng machielo. Mind yen Kuku.